Ok walos gimoro. Ka koro watieko weche mag siasa ni nitiere wach moro ma be wuok kaendi. A wang'iyo mana chal mar siasa gi kaka osebedo kodhi. Jalup jatend piny Kenya ma en Rigathi Gachagua nitie kaka duokore gi gavana ma Nairobi masani miluongo ni Johnson Sakaja. Ang'o ma koro onego timre mondo mi sirikal mani malo owere gi sirikal manie kaunti? Koso nyaka to gitie atia kamoro achiel? Ing'e ni gik moko ma masewinjo ka jalup ker Gachagua wacho to gin mandate mag governor gi county government ma Nairobi. Kata koro gimoro ni kaka ji kuonde ma onego bed ni chichni bete, kumi chunge Kama mtokni, matatu chung'e. ka licensing mag gik moko, mago gik ma county onego bed ni wacho. To kapo ni nitie wach samoro nyalo bedo wach moro, nikech Nairobi bende emiluongo ni en a unique county, nikech en county to kendo o house national government infrastructure mang'eny nitie Nairobi kae. Koro en gima kapo ni nitie jo sirikal maduong' nigi wach moro to giluongo jo county to gibet piny tiwacho gigi e yo maber. To koro ka gidhi oko kucha ni governor bawa, I mean, jalup ker ba wach koni, governor be duoke koni publicly, koro ok nyis, ok gol ranyisi maber ne jopiny, nikech koro nyiso ni jogi gore agoya to tich monego bed ni itiyo ne jopiny gi ok tire malong'o. Nikech nitie kumoro manyalo yie Trevor, samoro county be dhi marach, nikech kaka koro wach mar bama niloro gi jogi ema miyo ng'ato license mar tich. Kapok iyawo bar kumoro amora timiyi license kendo ifilo bichul pesa. Gavana ok nyal chung' gokinyi to wacho ni gigo te a cancel, to in ema nichiwo license gi, in ema nimiyo jogi pesa gi te, ikawo pesa kuom jogi te biyenegi ni mondo giti. Ang'o ma moni bet piny gi joma timo tijegi bipimi ni a ni kae to koro watim kama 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 ma kochopo ni koro itamri tiwacho ni kara waduoknu pesa magu, eh? Mano chulo county ka then wang'e ni investment mane mane iseketo kaendi bende ma koro wagoli kaendi to duokni investment mari, nikech ma ng'ama nokawo kata loan samoro mondo otim godo ohande ni ok itug gi ohand ng'ato kiolela kamano. Nikech sami na an gi jomoko matiyo e beche moko bende mana Nairobi ka to gikona ni jok mabedo affected kano lor bachegi karibu mana ji 500,000 kadhi mbele, manyiso ni maendi en ng'ama onge chiemo, ng'ama onge iyudo nyathi dhi nindo kech, nyathi ok dhi sikul, yath onge kapo ni ng'ato tuo. Koro gidak e ngima marach kabisa. Kendo ing'e ni kech ma Nairobi, awacho ga ni kech ma Nairobi ka ger malo kech ma dala. Dala dipo kikwanyo mapera moro bichamo bokowi nyaka godhiambo, kata idhi ka jirani moro bomiye nyuka imadho. Nairobi ka ng'ama nyalo kata mapera kumi nyaponi ing'e ni onge jirani manya miyi nyuka no bing'e ni tek mondo iyudi. Koro gavana bok onego ti gi agoko ahinya ni en ochung' achung'a to wacho gik moko ni kama kaka dhi timre. Bed piny mondo ji olos gigi. Jalup ker bende owe donjo e weche gi ahinya publicly, oluong gavana gi set up gin gi summit margi no giwach weche gi te gi jopiny mobedo affected gi mondo be obi gi ratiro maber kaka ji dhi tiyo. To ok ni koro itimo gimoro ma hinyo japiny, nikech gima duong' en japiny ema onego bed ni yudo ber kata ka rach to japiny ema ing'iyo maslahi mare kaka iloso gini mondo japiny odage e yo maber. Ka koro waloro nikech koro saa to kod